mar mondo mi wamenyni matut kendo wameda keloni mathoth kotudore koda masira mar macha manomuoche skul primary mar Hillside Endarasha Academy mayudore e kaunti ma Nyeri. Wamedo chwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne skundno kaachiel kod ne jopuonjre mag skundno, jopuonje kaachiel kod jonyuol manitiere kod nyithindo mane skul mar Hillside Endarasha Academy mayudore e kaunti ma Nyeri. To nyaka sani osemana yangi ni jopuonjre 17 kende ema osewito ngimagi. Mano moseyangi ok wang'eyo ni ginadi, kata kamano weche machoponwa gi sani ni jopuonjre 17 ema wang'a mowito ngre kaunti ma Nyeri. Weche makamago wabomedo lero ni matuta e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Nyakwara Mugia Jwang' yiena mar mondo mi kora rwaki e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Kaka pile chieng' tich abich ka chieng' tich abich watwak kod rowere yawuoto nagi kaachiel kod nyionagi mantiere gode studio e kaunti ma Nairobi ka odiochieng' makawuono. Antiere kod yawuot onagi 3 kaachiel kod nyionagi 3. Wadaka thuolo makende mar mondo mi wago mbaka, to mbaka modogoyo odiochieng' makawuono Nyakwara Mugia Jwang' otudore kod jiwo kit chwech maromre kata gender equality, mano ki nyithindo ma yawuoyi kaachiel kod nyithindo ma nyiri. Ere kaka wanyalo medo jiwo mar mondo mi wabed kod kit chwech maromre? Ang'e ni e kindegi joma nyiri osebed kiwuok oko mar mondo mi ojiwgi kata gibed empowered e yore mopogore opogore. Gino momiyo wanyalo wacho ni nyaka sani nyithindo ma yawuoyi gin ginyalo bedo kod paro moro ni gin to wegi chien. Kata kamano e kinde mwasudo mbele, igni mwadhi mbele, kata ka wang'iyo mbele, ere kaka inyalo ket mar mondo mi kit chwech duto obed maromre, ma onge kit chwech moramora manyalo winjo ni ng'aw kata nitie mang'aw kipimo kod kit chwech mamoro. Mar mondo mi kata nyithindo madongo gi sani, obed nyathi ma nyako, obed nyathi ma wuoyi, obed ni ong'eyo ni an gini manyalo timo an kaka ng'ama nyako, ng'ama wuoyi bende nyalo time. Ok ni nitiere tije moko ma seche moko oket tenge ne nyithindo ma yawuoyi, to nitiere tije moko moket tenge ne nyithindo ma nyiri. Oyo mago duto ema dwa twako okinyi makawuono mar mondo mi wane ni to en ng'a manitiere kod ting' mar jiwo kit chwech maromre, to ere kaka rowere giwegi nyalo neno ni gin giwegi bende gichopo kit chwech maromre maonge akweda moramora. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugia Jwang' kaka pile antiere kae kod yawuoto nagi kod nyionagi mana kaka asenyisi. Yiena mar mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gifulrenwa ging'iswa kuma giwuoke, nyingegi kaachiel kod gino magitimo e kaunti ma Nairobi ka e kinde modhi mbele kod twak marachak kod Devina oyawre chiyo nado okinyi makawuono kendo machiegni twak. Oyawre Joyce erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Devina Auma kata Avina Dhahabu kaka gidenda dala kocha. Nairobi kae an e mbalariany mar Multimedia University ika mar 3 atima an corporate communication student to anyar Kamagambo Rongo, Migori County. Machiegni twak okinyi makawuono. Gerald machiegni twak imbe ni nyalo yangonwa nyingi nyiswa kumu iae gi gimitimo bore Nairobi. Erokamano Joyce, an Makla Gerald Otieno aja Sakwa Kadera Lwala mano ni Ranen. Nairobi kaita antiere attachment, but meanwhile kumasome asomo Kericho National Polytechnic makao diploma in civil engineering. Yeah. Machiegni twak okinyi makawuono. Jena machiegni chiyo nade? Achiyo maber. Nyinga en Jena Dhiambo. Nairobi ka asome ana Homa Bay County. Yeah. Machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwang' mana kaka iseneno e bada korka koni antiere kod nyionagi 2 kaachiel kod wuodonagi 1 mabo bedo gode twak okinyi makawuono. Bada korka koni bende antiere kod yawuot onagi 2 kod nyaro nagi 1. Achak kodi godo ni chiyo nado okinyi makawuono kendo machiegni twak. Erokamano Joyce, achiyo maber. An iluonga ni Wuod Dhiambo Dundo, awuod Sakwa Awendo. Asomo Kisii University. I'm a teacher by profession and gi sani to abiro mana e wach mar jiwo kit chwech mar rowere. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Stacy oyawre ichiyo nade kendo machiegni twak. Okay. Erokamano ahinya Joyce kuom rwaka. An gi nyinga iluonga ni Stacy Akinyi Okelo. Dalawa en Karachuonyo, anya Karachuonyo, Homa Bay County, to Nairobi koni to asomo mbalariany mar JKUAT ani kamar 3 atimo industrial chemistry. Machiegni twak okinyi makawuono. Rogers oyawre kendo machiegni twak ichiyo nade? Achiyo maber Joyce, an gi nyinga iluonga ni Morris Rogers Awene. Aya Awendo, Migori County, Central Sakwa.
asomo University of Nairobi, final year, fourth year. Ya to ane jakom mar University of Nairobi Nyanza Youth Forum. Agoero kamano. Machiegni in bende twak. Nyakora mugia joma mana kaka iseneno, mage welo mantiere godo okinyi makawuono e twak marwa, mano kotudore koda jiwo kit chwech maromre. In bende kamora mora ma intiere, nyakora mugia jwangi nyalo tudri kodwa, ichwalonwa ote, penjo, paro mora mora, kokale namba mar ote machuok, 236000. Kaka pile, mbui maro mar Facebook, ibiro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_. Adonwa chak twak maro kinyi makawuono, achak kodi Devina. Nyaka sani koro twak mwagoyo en kotudore koda jiwo kit chwech maromre. Wanyalo wacho ni ka wachako twak maro, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni weche gi mag kit chwech maromre to gin ang'o, to ere kaka ere ber mano mar jiwo kit chwech maromre e kind nyithindo ma yawuoyi kaachiel kod nyithindo ma nyiri. Kachako to jiwo kit chwech maromre, anyalo wacho ni en kinde ma wamiyo ng'ata obed ni ofulore ni en rawera kata en nyako, wamiyo gi opportunity maromre, kendo kata ka wamiyo gi opportunity bende wanyalo miyo gi jipo ma waluongo ni support maromre. To kwang'iyo ber mar miyo kit chwech opportunities maromre, ber monyalo kelo number 1, wanyalo bedo gi a very good economic development. Akena wach nango gi dholuo kanyo Joyce, economic development, wechego mag dongruok mag anyuola kata oganda e yo makare. Yes, koro ka wakia gimoro, inyalo yudo ni kuonde moko mag somo, kaka wan sani, anyalo wacho ni an owuon akwedo chike machon, mane wacho ni kidhi school to nitere courses moko mowe mana ne joma chuo, kendo moko mowe ne joma nyiri. Lakini sani waneno ka nyiri mang'eny timo kaka engineering, machon nowacho ni ne mar chuo, to kata cho be wan godo education ma ndalo machon nong'e mana ni en mar mon. Koro kwanyalo jiwo kit chwech mondo wabed gi opportunities maromre, wabiro bedo gi a very good social, economic and political development, nikech kwadhi e siasa be wanyalo miyo joma mon opportunities mondo obede leadership. Yes. Rogers, karwa kitwako kinyi makawuono in kaka rawera, in weche gi mag kit chwech maromre kata jiwo kit chwech maromre, wanyalo wacho ni inte iwinjo gi yo machalo nade kata ere ber mano mar jiwo kit chwech maromre mar mondo mi e kinde makata wadongo, nikech wang'eyo ni e kinde mokalo chira, ang'e ni mago bende wabobedo kwatwake gigo mane timo chona mane miyo onge kit chwech maromre. Kata kamano in nyaka sani kuma intiere, ere gino minyalo neno ni ber ko jiw kit chwech maromre? Mokwongo nyaka wach ni nitie pogruok kinde machon gi kinde ma wantie sani. Iwinjo, nitie ng'at moro manoduogo wacho ni gima dichuo nyalo timo, dhako nyalo timo moloyo. Iwinjo, to koro ka have conversation mo wan go kawuono, dong kizungu dende ni gender equality. Dong mane gima wuoye kawuono. Koro aparo ni gi nyaka sani wasedhi mbele mang'eny kaka wachni kaka piny koso as a people wasedhi mbele mang'eny, nikech ndalo machon ne yudo ni nitie gik ma nyiri nok nyal timo. Nyiri nowe ni gin gik ma ginyalo timo en tije mangot go an gi gik modong'. Iwinjo, to sani wayudo ni housewives waonge go. Sani wan gi nyiri matiyo, wan gi mon matiyo. Siasa olokore. Iwinjo, sani wan gang'owa, sani wan gi mon manie siasa, gik mane wacho ni mago gige jowuo, you like telo literally. Iwinjo, to gik mamiyo gigi ne timore ne gin gik moko kaka koro culture wa. Iwinjo, yuro ka cultures moko, mon onego tim kama, chuo onego tim kama, chuo bedo kendgi, mon bedo gi nyithindo. Iwinjo, koro piny osedhi mbele mang'eny. Miyudo ka sani ji romre. Iwinjo, sani ji romre, mon gi chuo timo gik machalre. Kama dhako nyalo, kama dichuo nyalo bede, dhako be nyalo bede. To mane dongruok ma ji dwaro. Iwinjo, emomiyo wan gi twagni mondo gik makamago omed dhi mbele, mondo chieng' moro ok wabed ka ni wajiwo wach ni, obed ni en wach manitie ma people are equal, obed ng'ama miyo kata obed ng'ama dichuo. Kaluoki to ka Gerald okinyi makawuono, nyaka sani wanyalo wacho ni gin gik moko kaka mage ma ne timo chon, manyalo wacho ni ne thiro gigo ma nyalo keto
kit chwech maromre. Wanyalo wacho ni gin cultural barriers mage ma seche moko ne miyo oge kit chwech maromre ma iyudo ka nyathi ma wuoyi seche moko ne imiyo iting'o malainya to nyathi ma nyako to seche moko iweyo pi. Gima nyalo wacho kanyo en ni kwang'iyo kit kaka ji nodako chon ne joma nyiri kata joma mon nithier ahinya. Noketgi nok ginyal wuoyo in the society. Wachgi nok nyal winji kendo duondgi nok nyal winji. Omiyo gino ne thirogi, to kwang'iyo kwadoga to wang'iyo adier ni to the ladies kwang'iyo mon, they think quickly, giparo piyo and they can think ginyaparo gik mang'eny at the same time. Nyang'eyo ni obedo no tede no to paro kaka idhi duok sende kumoro, oparo kaka ichamo ang'o godhiambo, and with that wan kaka joma dichuo ok wanyal timo mano. We only think one thing at a time. Gimoro achiel ne mokwongo paro. So kwang'iyo kaka ji nodago chon kamano, to iyudo ni nwathiro joma mon nikech ne gin gi ideas, ne gin gi gik monyalo timo, ne gin gi paro kaka onyalo konyo wuon pare. To nikech koro nok nyal migi thuolo mar wuoyo kata mondo winj duondgi, koro no winjo ko oling' aling'a gi wachno. To sama oling' gi wachno, family affairs ka iwinjo ka koro gilwar piny, kaka inyalo kony familia ne koro tek. Koro gisani kwang'iyo at now, kwang'iyo at large, thoth ute mochung' nikech mon. Nikech osemigi that opportunity kendo gin emiwinjogi. Ma kata king'iyo the influence magin godo, gi opportunities magilosonwa kinde ka kinde. Mostly you just think they're always the ladies first, yeah? Omiyo kata ng'ano noparo maber mwacho ni ladies what? First. Yeah, mane that motive mosemiyo mon makawuono gi nyiwa makawuono wan godo, gin gi that opportunity mar chung' malo kendo rieny alwora ma wantiere. Yeah. Stacy, in korka kori wachni mar jiwo kit chwech maromre nyalo bedo ni winje yo machalo nade, to nyalo bedo ni in e kinde mane dongo, bende nitiere gigo minyalo wacho ni osebed kitimo mar mondo mi otiek gigo ma ni paro ni nyachon ni gima ng'ama wuoyi timo ng'ama nyako onego bed ni timo. Erokamano kuom miya thuolo mar wuoyo. Seche mang'iyo e cultural norms kae, wayudo ni chon wachni kwanza e familia, wayudo ni ng'at madichuo en head of the family. To wayudo ka most of the time gima wacho en gima final, like chiegi ok nyal wacho ni mano kamano. Yes, ng'at madichuo en head of the family, but seche moko nitie seche ma giketho nikech ji te gin dhano and to seche moko giketho. Koro seche moko wayudo ni dhako kokonyo ng'at madichuo e paro moko, to wayudo ka they can make some good decisions, paro moko maber. Alafu nitiere wach moro kendo ma wachni ka nitiere kuma joma dichuo ogudore ka gi discuss, to ni ng'at mamiyo ni idhi donjo kanyo to ineno ka gima onge gima idhi wacho kanyo manyalo konyo. Koro maybe wachni kwa dhie nitiere some tribes moko wachni seche ma joma dichuo ogudore ka discuss, to tij miyo en tero negi chiemo, te gin tij gin mana bede jikon tedo negi chiemo. Lakini tinde arene chak nyis ji about gender equality. Ayeno ka gino tinde olokore matin dala kuchocho. Ayeno ka tinde joma mine be iketo like gibedo kanyakla gi joma chuo gi discuss, to tinde at least there are some improvements. Jane, in bende karwa keto wako kinyi makawuono, in bende di inyiswa ilenwa ni in weche gi mag jiwo kit chwech maromre. Isenene yo machalo nade, to nyaka sani wanyalo wacho ni seche moko nitiere kit chwech ma ijiwo moloyo moro, kose sani koro wanyalo wacho ni giduto kawgi akawa kaka maromre. Erokamano Joyce kuom miya thuolo ni awuo. An anyalo wacho ni kit chwech ijiwo gi maromre sani, lakini nitie communities moko i Kenya kae ma pod ok jiw gi kaka nini maromre. For example, anyalo wacho kaka communities kama, ok adwa wacho nying community because community kama gani, moko go inyalo yudo ni nyako ipuonjo maber molo wuoyi. Iyudo ni wuoyi nyalo gone nyaka rambe modhi e school, asto nyaka itimo nang'o, itere mondo odhi onyuome. Asto ka in activist idwa wuoye gima chal kamano, iyudo ka jo community go ilweny, gichako wuoyo wi marach. But anyalo wacho ni ka pimo gima chien cha, gima machien, gima sani, wuoyi gi nyiri mi opportunity marom, mano. Gordon kurka kori paro ni en ting' mar ng'a monego bed ni ne ni weche gi mag kit chwech maromre ochopo e yo makare. Ahinya kata ka wachako e ot
kata e udi kuonde ma ji opogore dake. En jukumu mar ng'ama neno ni nitiere kit chwech maromre maonge akweda moro amora. Okay, kamano. Ing'eni ting' en mar ji te. Oting'o janyuol, oting'o sirikal, oting'o nyathi ma lime kano. Nikech sama janyuol osenyisi ni osewacho ni nyathi ma nyaka tero skul to ma wuoyo ka teri. Ing'eni nyathi ma nyako cha oseneno ni okete oko. Koro janyuol ema kwongo chako to wacho ni ute udhi skul. Ti matek koro kalo ni madhi midhie skul maber. To nyathi bende nyaka ibed kiikori ni adwa dhi skul. To nyiri be tiyo matek oko kaka in nyako. Nyiri ti mariembo geche, chuo tindo ket bodyguard to dhako ema nigi pesa. Koro ing'eni nyathi ma nyako be nyaka ikwong ikri ni I want to do it. Then men, chuo be iyudo ni ti like sirikal odwa wuoye korka nyiri koni sana madwa we chuo. Koro ni nyiri ema odichgo ahinya ni nyako ng'aw to wuoyi to koro tek, which is not the right thing. Yeah, owinjo ketgi aketa marom ni gimitimo ne nyako emitimo ne wuoyi, ok ni check ni nyako is now delicate more than a man, no. Aneno ka Devina opogre kodi e paro. Bende nadira ni nyalo bedo ni joma nyiri oketi ong'ala mambele ahinya moloyo joma chuo. Makoro joma chuo winjo ni wan gik wowe chien. Gigo ma joma nyiri dware makoro omiki paumbele. Adwa thiro wach ma Gordon owacho nikech ineno ka kichako wacho ni nitiere kuonde moket nyiri wadoga ok oket nyiri mbele an kata sani ok dawach ni pod chwech ti oket kama romre yudo ka tich manyako timo to ma dichuo timo kuonde moko yudo ka pesa michulo dichuo ng'eny maloyo ng'ama dhako to gitiyo tich achiel gitiyo tich maromre wenyisi ni tije muneno ka ang'o makelo gik makamagi kwachako kata e chudo kanyo ang'o momiyo seche moko e kar tich iyudo ni ng'ama nyako kaachiel kod ng'ama wuoyi gitimo tich marom tiyudo ka osara mar ng'ama wuoyi ni malo osara mar ng'ama miyo seche moko ni piny. Okay, wadgi neno ni nikech men are masculine gitiyo gi ngufu gi mang'eny lakini pod tich magitimo romre adwa nyise ni ineno kaka ot dala kamuneno ni mon tiyo tij tedo gitiyo tij ler bung'eni those cause are very critical lakini ham compensate they go unpaid mano medo nyisowa kaka joma nyiri omediket chien maloyo joma chuo ing'eni joma nyiri odak ni warito nyithindo irito nyathi ka nyathi dongo dichuo in kiseting'o ich to dhako nyuol irito nyathi dongo be nitiere ng'ama chulo nikech warito nyithindo no aneno ka koro nitiere pogruok e paro gima kik wawuondre wate wane the same side. Yes. Wane side adi? Achiel. To kako dhini aneno ka wadhi pogore ma jawuoyi ni koni to joma nyiri wanyalo wacho ni kila ng'ato nyalo tetea ne gender koro wakonga duoki gimoro ni temo wacho about payment and everything. Yes. Ok ni aere but asebedo kamoro maneno gima kamano katimore. But their reasoning kaka negi paro ne niya ng'ama dichuo nigi responsibilities mang'eny iwinjo mano gin I'm not speaking like in their place but awacho gima naneno katimore kata kaka paro ni negi paro iwinjo kasto gima ne osiepa ni temo wacho ne niya apa ino temo wacho niya sani jite iwinjo ng'ama nyako koywak kone wadhi winje ng'ama dichuo konego ywagi en mare cha onego bedego onego ka ngumo iwinjo awatieki en mare cha onego bedgo because joma chuo onego bed masculine but you are a man wapenja no osiepa ka ni ywak mogik tichedi chon kabisa bi paro kanya paro nyiri sani ka wapenjogi ang ni moko no ywak kata kawuono kata sani pod anyalo ywak iwinjo kata sani pod anyalo ywak to ok wadwa ni timo ok wadwa ni ywak iwinjo kech sani ki ywak to imbi ywak ng'ama idhi kony ng'ama idhi kuong kony the lady don't mane wantiere kod mbaka makamano mane gima osiepa ni temo wacho iwinjo iparo nang'o momiyo kika kunga ringa kony jama ang'o miya ringa kunga kunyi ing'eni joma nyiri onego kony nikech wach achiel ing'eni joma nyiri ema tiyo matek e Kenya kae kata seche moko inyalo wacho niya kiwacho ni joma nyiri ema tiyo matek gitiyo matek e yore mage kata gik mage magitimo matek aya nyiri ema gin ema girito dala girito nyithindo giluoko gitimo gimoro amora nikech ka pare ni osenyuomi asidwa ng'iso churi niya luokna lewni luokna sandagi dongo nyalo kata goyi in the first place mane gima wacho alafu in another one onge kaka inyalo wacho niya
ati nyathi ma wuoyi chako ywak nang'o ywak nang'o bende nikech watwa kotudore kod jiwo kit chwech maromre wadwa ni wachop kumoro ma ka one nyathi ma nyako kaachiel kod nyathi ma wuoyi ka ywak to seche moko wawuoge paro ni waringo wapenjo nyathi ma nyako mode waringo wapenja ne nyathi ma wuoyi bende kik obed ni nyithindo ma yawuoyi tho dich kalure ni ng'isi ni in ng'ama wuoyi ok onego bed ni ywak mage gik makelo kata dang'ne mag paro mamiyo ni yudo kata ka nyithindo ma yawuoyi moko negore kalure ni ok onyal ywak koywak to society bonene ni nyap ni in ionge teko iywak nang'o Stace. Men should not cry ni jowuoyi ok winjo ywak mano one of the reasons mantiere gender inequality nikech yudo ka ji wacho ni ati men should not cry ati joma jowuoyi ok winjo ywagi to joma mine be ok winjo dhaw like fighting like those are negative masculinity ati ni joma jowuoyi ok winjo ywagi to koro nitiere wuoyi moro ei ot kuchocho oywak to lakini kowuok oko to koro owuonde then those are the reasons why yudo ka ng'ato donje depression monegre niyo nikech nonyise nang'o ni men should not cry makama kaparo no mondi David pokitieko mondi Stacy so apa ni ng'ato someone should express him or herself seche mida ywagi seche midwa dhaw ni ati women should not fight how okay continue Gerald an gi wach Joyce ka wang'iyo wach twak mawuoyeni we have to understand the background kuma gino chakre let us look real life situation ok odwa ni wawuondre gima timore real life situation ajanyuol an gi min nyithindo kae then I have a lady and a man e ot nyithindo ariyo e ot to kwang'e life situation boy nani ni ka ya nyisa idea can it be a school the least mineno ni ma is the best shopping baba uno timon no mi yangu kupogre gi sabun gi sukari kidi school bas to kwa dogo ir nyaminwa ka inango mano mi kidi school dabal otingo gino ko pong so that is a point makoro there is this problem that is where the problem begins as parents the reason is isika an gi nyithindo kanyal see ni this ladies first once geng'eny anyalo neno kamano but back behind the scene an kaka nyathi ma dichuo ok anyal chako ywak ni baba o kama athodich mane kuma problem no ko nyathi ni dongo odhi form 1 form 2 form 3 form 4 koro dongo ko ng'eyo ni mwanaume ni kuvumilia koro anavumilia makato timbo nade oinyore to koro the society oko kacha what they are viewing is that men wanafanya nini wanavumilia but in real sense ngama dichuo oinyore kanyo the reason is this my reasoning is this the problem begins from the house itself gijo nyuol ma wan god and if you want to balance this asana no familia moko manya thima dichuo ka go shopping ne nyise ni go shopping mar ngowa nyaminu ka en alfario and nyathi cha dongo ko ng'eyo ni kare kumuna onengo beni I handle this omiyo king'eyo kata in business opportunities kuondegi idho ka ng'ama dichuo is very ruthless to ng'ama nyako nikech ong'eyo ni en once ne ging'eny eto kien ong'eni ariyo goro tmanade orome and that's why this gender inequality donje yeka and secondly gima nyalo wacho is kawa view this situation let us understand ni ng'ama dichuo will never be safe ka ng'ama the lady is not safe and the lady will never be safe ka the man is not safe at the first point koro if gite oket gi kumaroma oket gi line achiel king'eyo familia ma nyithindo te oket e ranga achiel ka nyathino nyiewne sweet ng'ani nyiewne sweet you see the point then money will also be a point gimomiyo wacho kama Joyce there is a time mane wan gi rally mar dhi neno orphanages dongo kiko the genders and no kwayo ni kantie kony to miwa gik mitero nadi itero ne nyithindo and no kwayo gik moko gik mang'eny kane ochako ng'eyo ni mane monya tero ng'ama dichuo mane onya miyo ng'ama nyako mag nyiri ne ng'eny boyo ng'ama dichuo and from that point this mondo mi wakony gik such situation let us understand as the society ni nyithindo te rom kai there is an opportunity mar driving this self-drive opportunities mar konyo jite wakon jite nikech kata kingi adier the more kakumedo thi
the foundations mangeny support, they are supportive to the girl child. Most majority, and that is a real life situation. Okariambi, the majority of the foundations we have get mojo are supporting girl child. Mi bro you can support boy child kaka joga gi will be few. Tokan tiere, but they are very limited. Yeah, that is the point of view. If we can rectify this point, to even outside their society, jitebubedo maro. Mabo ngeni ngane onge go, ngadichuoni ebo or lack, and the lady also lacks, and that is where the point wabo chako rectify this problem. Yeah. Koro adwa riwo duoko kamoro achiel. Uneno kamise ichako wacho ni kataka ni shopping ni mar nyako bedo mangeny mar ngama dichuo. Like in the real sense, yes, one gi dwaro mangeny. Do you menstruate? Idwa ng'eyo ni pads. That's a difference. But ingeni kamano chakore, let's say, let me bring, okay, pole. Weakel kaka wach mar muma. No, iwacho ni nyathi ma nyako gimomiyo kata kaka dala ka chuo wuoyo to ok yiene mon biro. En nikech usekaw nyako ukete moromre gi kaka nyathi. Nyako okete e level mar nyathi. Lakini in real sense, kidwa ng'iyo IQ mar nyiri, IQ wa kaka ansani ajaiga 22. Kiketa gi wuoyi ma jaiga 22 e ot. Be rest assured anema dhi bedo wuon odno nikech pacha gi pache ok romre. But kwa chako ng'iyo jiwo chwech e yore maromre, ok onego bed ni wajiwo gi ni wadhi ng'iyo minor things kaka shopping. Yes, ng'iew ne nyithindo te sweet, but watemo jiwo gi miyo gi chir. Ket nyathi ma nyako gi nyathi ma wuoyi migi chir. Nyise ni Devina, aneno ka siasa ni ei, kidwaro timo ma to bed gi chir, inyalo time, inyalo dhi mbele, you can vie for a post. Mar kwedo ni mar kaka awach ni kudwa ng'iyo kaka jatelo mar piny. Sani kunena e debo ni apiem gi ng'ama dichuo bedo jatelo piny. Dong utawdhi goyo lak. Why do we do that? Ang'o miyo watemo kwedo nyithindo manyiri e kar gimoro kaka telo? Yes. Wadwok kanyo. Ingeni kaka kar telo kanyo. Like from the Bible, nyiri noket ni because of menstruation ne gin weak. Koro ni sama the duty calls and the problem. Koro ere mo odhi mar duty koso odhi let's wawade mbele. Mar ariyo yudo ni ng'ato any time of duty. Somebody in kata president of the country. Seche go koka Nyasaye ogwedhi bedo mayach. Koro ingeni it is very very shameful ne joma moko ni koro ng'ato yach to odhi address the public samoro odhi e rally. Koro ne in pregnant yes. To be a rally to ngeni with the politics things happen. Koko chakore ochak go tear gas. Do you think it is safe? Neither the mother and the child will be safe. Just wali achiel. Adwa penji niya, is it an en gima rach mondo nyako dhako bed mayach koso itemo wacho na? No, ok rach like natemo wacho niya. Itemo wacho na. Koro mae gimomiyo the Bible ne temo keto nyako aside nikech gik mang'eny majukegi dimone tiyo tich midwano tim at samidware. We alisi godon. Kane wachako no wach niya, kata ute masani ochung nikech joma mon. Tinini ineno pachwa to koro ineno gimitemo kelo ni dhako sama yach ok odhi address nation. Mage kwedo nyiri ma watemo wacho. Ka nyathi ma nyako ni mondo miye chir, mondo ng'eni kata sama wuotho iya okuot kanyo, but abiro ka jachir, ang'eni pacha ler, abiro ka jachir kendo an gi paro manyalo keto piny te. Rogers. Wawache gimoro ka. Yes. Owadwa ni gimotemo wacho. Kwanya uning'eni ok uwinji mondo understand. Uwinjo wach mondo duoki. Jaber no dakadaka eno manani odwaro winji gino mondo tieko duoki. Iwinjo gima notemo wacho ni real life situation. Iwinjo it's not wrong bedo mayach kata mako ich. Iwinjo it's not wrong laro kombe. Nikech kata kuma wantiere ni gik mo wuoyeni dong wuoye mondo jite obed maromre. Iwinjo koro okrach. Gimotemo wacho ni though I disagree with Gimotemo, but I just want to echo Monitem understand Gimotemo. Gimotemo wacho niya wane rally. Donge tungni ochako bedo. Iwinjo. To wang'e maber ni ng'ama yach kata ng'ama nigi ich nitie kaka nitie care mo en very delicate. Koro ko batia gas. Iwinjo itimo nango. Iwinjo mane gimot mano point. But me I think
kata ng'ato yach ok tame timo ang'owa timo tije. Mine adi ma waseneno ma nigi nyithindo kata makoka mama makoka pregnant kata gin to pod gitimo gige kaka timore nade kaka dwarore waseneno mang'eny dong gintie koro aparo ni ich ok onego waket ni en hindrance. Mar ariyo mogik on the same ni nitie gimoro ma winjo ka uwacho ji ariyo kanyo ni ute masani ochung nikech mon. Iwinjo ka wadok chien matin wayudo ni ute machon kata joma nodak chon iwinjo ne gin maber malo kaka wadak sani. Iyudo ka chon weche kethruok mang'eny divorce and everything ne onge. Iwinjo an gi question marino iwacho ni chon ji nok chwanyre sana dong sani ng'eni piny oendelea nitie social media nitie gimoro amora seche moko kata to nitie clubs and so on koro sani ji chwanyre nikech ang'o ineno chwori nowuok chieng' mane Friday ni ok inene Saturday Sunday haya Sunday ni koduogo oduogo godhiambo ochopo kanyo en mane simu inene omiel nyaka TikTok to en ng'ama dichuo asto wach mar joma pek cha dong kata Recho dong nopek kane gimove gi ng'awa gi Jacob to nonyuol koso koro idwa wacho ni joma nigi to inyalo dhi mbele Roger. Aya koro gima awinjo gimetemo wacho iwinjo dong winjo ka en osekete ma kata miele TikTok rach to TikTok en platform ma gite nyalo bede wanye ntie ka gikete ma nyire monego miele TikTok winjo ko kele koro point nane niya chon ne wadak maber iwinjo to muma okete maber niya ng'ama dichuo in the head of the family. Tiji en to provide ng'ama miyo to provide and protect provide and protect mana diri ng'ama miyo en submission donge to your husband. Roger satinje gimoro idhi bedo submissive wawuemu to masane ng'ato dwaro niya ichiw 50-50 onego idhi tich asto pod odhi control kanyo pokwachope iwinjo an gima natemo idea manatemo kelo en idea mar muma nikech an ng'ama ohero kanisa kendo alemo taluwo gige muma iwinjo muma wacho maber niya ng'ama dichuo e wuon ot donge to ng'ama miyo sire koro iyudo ka chon ne wan maber gik mang'eny ne onge divorces mang'eny ne onge lweny mang'eny nitie kaka niloso gik moko winjo ute masani mupako kaka mon otelo negi ute mabeyo winjo to ji negore pile divorce ng'eny cases ng'eny nyithindo an kata gusip na moro ma the other day odgi okethore ma en osedhi depression nikech min gi ni kocha wuon gi ni kocha ji laro mwandu and everything and so forth koro oyudo ka chon gik moko ne beyo as compared to dak mupako malichi. Koro mano bende madwa kela e penjo moro nikech gisani so koro watu wako tudore kod jiwo kitchwech maromre ikine mo jiwo kitchwech maromre Stacy karwa keto akini mapokilo sainya nyaka saniro koro wachno mar responsibility onego bende responsibility koro bende kalure ni koro keto ji mar mondo miyo bed equal onego bende responsibility mag jogo modak kata ot kacha ng'ama dhako kaachiel kod ng'ama dichuo ng'ato ka kelo gimoro onego bende kila ng'ato kelo maromre 50-50 kose kanyo koro onego bende itime yo machalo nago mar mondo mi wane ni kila ng'ato bedo maromre kata kamano kapok iduoko na penjo makamani nyisa ni watudre kod jafwambo marwa manitiere e county mano Manyeri mano Kamau Mwangi kaintiere county Manyeri. Habari asubuhi Kamau Mwangi, unaweza tuambia unawasiliana nasi ukiwa wapi asubuhi hii, alafu pia unaweza tueleza mengi kuhusu mkasa wa moto uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha inayopatikana katika county ya Nyeri. Aya kata kamanya kwa Ramogi Jong podi nyisani wantiere kod ng'ikruok matin kod Kamau Mwangi. Habari asubuhi Kamau Mwangi, utatuambia asubuhi ya leo unawasiliana nasi ukiwa wapi, unaweza tuambia mengi kuhusu mkasa wa moto uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha katika county ya Meru. Nyeri, county ya Nyeri.
Naam, ni kweli mwenzangu kutoka upande wa pili wa studio, na kwa sasa tuko katika shule ya msingi ya Hillside ambayo iko kwenye eneo la Endarasha, huku ni eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri, ambako kuliweza kutokea mkasa usiku wa kuamkia leo, na kutokana na taarifa ambayo tumeweza kuipokea kutoka kwa yule county commissioner Bwana Pius Murugu, ambaye ndiye county commissioner kwa sasa katika kaunti ya Nyeri, ile bweni ama lile bweni ambalo wale wanafunzi ambao lilikuwa na wanafunzi 152 ambao kufikia sasa kuna wale ambao wameweza kuwa accounted for ama kujulikana ni akina nani na kuwa waliweza kutolewa kwenye ule mkasa wa moto. Kuna wale ambao inasemekana wamechomeka zaidi, ile kwa maana tunasema burnt beyond recognition, na itakuwa ni shughuli za maafisa kutoka DCI ambao homicide division imeweza kufika hapa asubuhi na mapema, na watakuwa wanaingia kwenye lile bweni kujaribu tu kuangalia waone kama kuna miili ambayo imebakia kule ndani, kwa sababu sisi kama wanahabari tumezuiliwa kulikaribia lile eneo la mkasa, kwa sababu kwa umbali tukiweza kuangalia tunaona kwamba kumekuwa lile bweni limeweza kuchomeka karibu lote, na kati ya wanafunzi ambao waliweza kunusurika wengi walipelekwa katika hospitali kundrati ya rufaa ya Nyeri, kwa maana Nyeri PGH. County Commissioner Murugu ameweza kusema kwamba kuna yule mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa amechomeka sana, na yule mwanafunzi anaweza kukimbizwa kule katika KNH, Kenyatta National Hospital Othaya Annex, ambayo kwa sasa inaitwa hospitali ya Moi Kibaki, na anaweza kuendelea kupata matibabu kule. Lingine ambalo limeweza kutokea ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ataweza kufika hapa, lakini kabla ya kutoka kule katika kaunti ya Kisii, kaunti ya Trans Nzoia na kuelekea Kundrathi, ataweza kufika hapa katibu katika Wizara ya Elimu Bwana Kipsang, na ambaye tutakuwa tunasubiria kupata taarifa. Lakini ile taarifa ambayo iliweza kutolewa asubuhi na mapema na yule mzungumzaji ama anayezungumza kwa niaba ya idara ya polisi ni kwamba wanafunzi 16 wameweza kupoteza maisha yao. Ndio idadi ambayo tuko nayo sasa kwa rasmi. Kukisemekana pia kuna wengi zaidi ambao hawakuweza kutolewa, kwa sababu moto huu uliweza kutokea saa 9 usiku na juhudi zilifanywa sana. Bwana Pius Murugu ameweza kuwapa hongera wale ambao ni wakazi wa eneo hili, akisema kwamba response ilikuwa ni swift na waliweza kuwanusuru kati ya wanafunzi. Pia gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, ambaye amefika hapa, ameweza kueleza kwamba serikali ya kaunti inafanya juhudi juu chini kuhakikisha wale ambao walikimbizwa hospitalini wanapata nafuu kwa haraka. Na kwa mtazamo mwingine ni kwamba wazazi ambao wengi wamefika kutizama kama kuangalia hali ilivyo, kila mzazi akitaka kujua mtoto wake yuko vipi. Hatujaweza kukubaliwa kuingia kwenye chumba kilicho na kati ya wanafunzi ambao walinusurika, lakini wanafunzi hapa wamejaa wazazi kundrati wamejaa hapa kwa sana. Ndio taarifa tunayokufikia sasa. Mtazamaji wa runinga ya Ramogi ataweza kupata taarifa zaidi tukiweza kupata picha. Kwenu upande wa studio. Kamau, kabla ni kuruhusu uendelee kufuatilia maneno kama hayo, ningependa kuuliza maswali kidogo. Shule hilo la Hillside Endarasha liko kilomita ngapi kutoka Nyeri town, na iwapo mshajua chanzo cha moto kilikuwa nini, Kamau? Hatujaweza kuelezwa chanzo cha moto kilikuwa nini. Kumbuka nimeweza kutaja kwamba maafisa kutoka idara ya DCI kitengo cha homicide wameweza kufika hapa kujaribu kubaini kilichotokea. Shule hii iko takriban kilomita 12 kutoka barabara kuu ya kutoka Nyeri kuelekea Nyahururu, na kutoka Nyeri kufikia tulipoingilia kuja hapa ni kilomita kama 30 ama zaidi hivi. Kwa hivyo ni kilomita kama 40, zaidi ya 40 ama 30 hapo, kama sijakosea kwa sana. Sina ile detail ambayo ni sahihi, lakini ni shule ambayo iko interior sana, iko kijijini kabisa, na zile bweni zilikuwa zimejengwa kwa mbao. Kwa hivyo ule moto hata ukitokea uliweza kuenea kwa haraka sana. Kwako studio. Asante sana Kamau Mwangi ukiwa katika kaunti ya Nyeri. Endelea kutufuatilia taarifa kama hiyo, tutakuwa tukiwasiliana nawe ili utuelezee mengi kuhusu mkasa huo wa moto uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha
kaunti ya Nyeri. Nyakwara Mugia Juang manaka kisewinjo manone jafwambo marwa e kaunti ma Nyeri Kamau Mwangi kolero no matut kotudore kod masira mar macha mano muoche skund primary mano mar Hillside Endarasha mayudore kaunti ma Nyeri manyaka sani kaluore kod obila mano sechopo kuro oseyangore ni jopuonjre 17 owito ngimagi mano tok masira mar mach makamano. Jopuonjre 14 to podi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. To nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua oseoro ote maggi mag kuyo kaachiel kod leta ne familia kata ne skul makamano. Mano ote mar jatend piny Kenya William Ruto kokalo e mbui mar X. Owacho kanyo ni our thoughts are with the families of the children who have lost their lives in the fire tragedy at the Hillside Endarasha Academy in Nyeri County. This is devastating news. Odhimbele kowacho ni we pray for speedy recovery to the survivors. I instruct relevant authorities to thoroughly investigate this horrific incident. Those responsible will be held to account. Odhimbele kowacho kanyo ni the government under the Ministry of Interior and coordination of the national government is mobilizing all the necessary resources to support the affected families. Otieko kowacho kanyo ni poleni sana. Mano ote mar jatend piny Kenya William Ruto kokalo e mbui mar X. Jalupne Rigathi Gachagua mabendi winjo kaka ma wacho ni bro bedo ka chopo kuro. Owacho kanyo ni I have learnt with deep sadness the tragic death of pupils of Hillside Endarasha Academy in a fire incident in Kieni constituency, Nyeri County. We join the families, the school and the rest of the country in mourning these young departed souls. Omedo kowacho kanyo ni we pray for a quick recovery of the survivors of this inferno. May God grant the families the fortitude to bear the loss. We ask the school to reinforce safety and security measures as outlined by the Ministry of Education and other agencies to avert such incidences. Mago ote maga kuyo kaachiel kod leta majatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua ochwalo mano kotudore kod masira mar macha ma omuocha kata mano muocho tieno ma piny orugodo kawuono mano e skul primary mar Hillside Endarasha Academy mayudore e kaunti ma Nyeri kata mayudore kar chung'od bura makieni e kaunti ma Nyeri. To bende mana kaka iwinjo kaka jafwambo marwa e kaunti ma Nyeri owacho ni kuonde nindo kata ute nindo mane nyithindo go ninde ne en mano ma oger kod bao matiende ni koro e kinde mane macha omako to no mach makamano nyalo bedo ni ne okere mana mapiyo piyo kenda hinya gino mokelo tho mar jopuonjre 17. Wamedo chwalo ote maga kuyo kaachiel kod leta ne familia jopuonja jonyuola manitiere kod nyithindo mane some skungo wako Nyasaye mar mondo mi okwe chunyu gisani. To mana kaka ineno pichni mabiro ni godo achiel kachiel mago gin pichni mabiro ni kowuok e kaunti ma Nyeri. Kineno kanyo wanyalo wacho ni jonyuola kaachiel kod jopiny e kaunti ma Nyeri wanyalo wacho ni piny odhiero gi omako dhoggi kaluore ni en gino malit ahinya ka nyithindo matindo 17 wito ngimagi e masira mar mach. Gikuyo kanyo king'iyo wangegi gin jogo mantiere mana kod lit kaachiel kod kuyo kendo nyalo bedo ni mach makamano gino ma ok oyangi ok ne opang kata mar timo en gino ma koro kelo negi buok ahinya. To mana kaka ineno kanyo koro seketi arita makare mar mondo mi otema ne nono ni ete en ang'o mane nyalo kelo masira mar mach makamano. To kata kamano nyaka sani poko yangore ni to en ang'o mane nyalo kelo muoch mar macha makoro miyo nyithindo matindo 17 mago nyithindo skunde primary owito ngimagi. En gino malit ahinya. Nonro matut mana kaka isewinjo ka jatend piny Kenya William Ruto owacho e X account mari bro bed ka itimo nonro matut mar mondo mi oyangi ni to ang'o mane nyalo kelo masira mar mach makamano. Wach makamano mana kaka senyisi Nyakwara Mugia Juang abo bedo ka medo luo ni godo achiel kachiel mar mondo mi wamed ni menyo ni matuta mondo wang'e gino mane nyalo miyo koro nyithindo matindo owito ngimagi kamano. Kwa nyalo mana ng'iyo kanyo pichni makamago biro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nyeri. Nyaka sani jopuonjre 17 mago mag Hillside Endarasha owito ngimagi e masira mar mach. 14 podi medo yudo thieth e ute thieth mopogore opogore mayudore kaunti ma Nyeri. Kata kamano pok onyiswa chal mar jopuonjre mamoko
ibobed ka wabomedo tudre ko jafwambo marwa Kamau Mwangi ka entiere kaunti Manyeri mar mondo mi omed leronwa matut kotudore kod masira makamano. Wachwalo ote mag kuyo kaachiel kod leta ne wede, familia, osiepe mag nyithindo 17 mowito ngimagi. Pok oyang ni gin nyithindo mage kaluwore ni owach kanyo ni gibedo burnt beyond recognition. Ok nyal yangi ni ng'a en ng'a. En gino malit ahinya. Nyasaye mar mondo mi okwe chuny jogo duto manitiere kaunti Manyeri, jogo ma nyithindgi ne somo e skul no. Nyasaye mar mondo mi ohou gi e kindeni. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani. Bang'e tabro bedo kaduogo wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Kawa wacho ni ngima en mwandu. Wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony e weche thieth manyalo biro apoya. Nyinga iluonga ni Eli Charles Omogo, alonyo e weche mag konyo weche matucho apoya kata konyo ji e yo mar uya. Kichopo kama masira otimore e Ruth, namba 1 nyaka iwuo gi jok miyudo kanyo. In ni ionge sama masira ne timore. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo. Kick by. Adwaro ni unupar wachni nyaka chieng'. Un ji 2 kae, rembu en achiel. Un gi remo mar joka gi. To karan, Nyasaye mong'eyo ni wuon gi en ng'a. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of 2 hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chirinye, mama charusin, ako mama chagai ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. On today's episode of Champions of Change, we visit Jenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic.
For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mogi Ajwang' kama na inya kum bedo kodwa e chenro marwa mar mbaka oromo kinyi makawuono. Ka odiochieng' makawuono wach maduong' mwaluonu en kotudore kod masira mar mach momuoch e skund primary ma Hillside Endarasha mayudore kar chung' od bura makieni e kaunti ma Nyeri manyaka sani koro yangore ni jopuonjre 17 mag skundno owito ngimagi tok masira mar mach manomuoch otieno ma piny orugodo kawuono. Jopuonjre 14 to yudo thieth e ute thieth mopogore tok od nindo mane ginindo mach nomuoche otieno ma piny orugodo kawuono momiyo nyithindo 17 owito ngimagi. Mano mana kwan nyithindo moseyango nyaka sani kaluore kod jogo mochung'ne arita manochopo e skundno makoro seyango ni jopuonjre 17 owito ngimagi kaluore kod masira mar mach manomuoch otieno ma piny orugodo kawuono e skundno mar Hillside Endarasha mayudore kaunti ma Nyeri. Wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lita ne jonyuola kaachiel kod jopuonja kod jopuonjre mamoko masomo e skundne kindegi makoro gikale matek gintiere kod kuyo kaachiel kod achiedh nade bang' masira makamano. To mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo mago pichni mane wamako achiel kaachiel kowuok e skundno mar Hillside Endarasha mayudore kaunti ma Nyeri manotok masira makamano. Kineno kanyo nitiere jonyuol mosechopo kanyo kata jopiny mosechopo kanyo gi kuyo dhogi omoko piny ochamogi wanyalo wacho ni piny otwe leso e kaunti ma Nyeri mane skulno mar Hillside Endarasha kama masira makamano koro miyo nyithindo matindo 17 ngimagi ong'adore nus apoya nono tok masira mar mach manomuoche skulno otieno ma piny orugodo kawuono. Yena mar mondo mi amia nero were mantiere gode studio ni thuolo mar mondo mi gin bende gichwala ne ote magi achak kodi Godon kotudore kod masira makamano. An ka Godon aoro mos makende ne anyuola wedego osiepe kod skul te mowito nyithindo. We have lost a future. Kechingene nyathi manie high school kaya nyathi manie nyithindo manie primary gine mane gin future of tomorrow. Koro we have lost leaders, doctors, teachers and great people. I'm very sorry from my side and Nyasaye oket chuny jomonindo kamukwe to oywe pi wang' anyuola gi jonyuol gi jopuonje modong'. Erokamano ahinya Stacy. Moko adwa go ne jonyuol osiepe kod jopuonje mag nyithindo 17 mawito ngimagi e skul Hillside Endarasha. En wach malit ahinya. Wachno kwanza awinje mana kae sasa machopo koni nakia ten wach mobuoga ahinya. Koro ago mos ne jonyuol kod osiepe mag nyithindo gote. Rogers. Ambe wa join wanosiepa ni kumgomos ne family gi friends gi nation as a whole en wach malita ahinya. Nyasaye omed gi teko, Nyasaye omed gi migi kwe ya kasto be sirikal bodonje wach ni mondo ne ane ni gima kamato timore nang'o ma dak no geng'e winjo koro wagomos. Devina.
An kaka Devina Auma aorote mag kuyo ne jonyuol kendo jopuonj mowito nyithindo mar Hillside Academy Endarasha. Mad Nyasaye miu hocho makende to meduru bet gi chir wan kodu achiel e lamo. Gerald. Aoro mos mar kuyo kuom familia kod wede mowito nyithindgi. En sama koro onego bed ni osiepe chokore kanyakla mondo mi support makende ne familia mowito nyithindgi. Jogo ma pod yudo thieth bende waketo gi e lwet Nyasaye. Nyasaye mad bed kodgi, gimbe giyud thieth makare, to moloyo madie Nyasaye jogi kamiyo gi kwe makende. Jane. Aonge wach. Ngeni sama lito timre ga jokuga mang'eny. An aoro mana mos gi condolences to those families, especially the moms, the fathers, the school administration, and the nation as a whole. Nyasaye omigi kwe. Yeah. Erokamano ahinya nyakora Mugia Jwang, mana kaka ineno kanyo, mago pichni mane wayudo achiel kachiel kowuok e school primary mano mar Hillside Endarasha mayudore kaunti ma Nyeri. Kama masira mar mach koro miyo nyithindo matindo 17 wito ngimagi ka 14 to pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Nyeri. Jofombo magwa mantiere Nyeri kono osechopo e skul no, mak mana ni ongiswa ni skul makamano en ndamo malach ahinya kowuok e boma ma Nyeri. Nyalo bedo ni kata apaya madhi kono oken maber ahinya. Kata kamano wamedo mana kwayo Nyasaye mar mondo mi oho chun jogo manitiere skul no mano mar Hillside Endarasha, mago jopuonjre modonga, jonyuol mantiere kod nyithinde skul no kachiel kod anyuola manitiere e alwora makone kindegi makoro gikale matek kalure kod rumbi mar lit makoro gichio godo kinyi makawuon. Tadiera kineno kanyo anyalo wacho ni en rumbi mar lit kachiel kod kuyo makoro kwako gwengego mago mag e kar chung'od bura makieni e skul no mar Hillside Endarasha mayudore e county ma Nyeri. Ote moro kae benda neno ka Ruth Nyathi Ochieng wacho kae ni wach masira mar mach no lit manadeni. Poleni sana kwa familia ambao wamepoteza watoto wao kendo chang mapiyo ne nyithindo moyudo hinyruok. Wacho kae ni raha ya milele wape Bwana wapumzike kwa amani. Amina. Alwotwak ka ana umoja enako. Chendo makamano kata wach makamano pod wamedo luonu achiel kachiel kendo nyalo bedo kod geno ni e kinde mosefwambo wach moramora to bobedo kwa kelo ni godo achiel kachiel mar mondo mi wamed ng'eyo matut ahinya kotudore kod gino mane nyalo kelo muoch mar mach e skul no makoro miyo nyithindo 17 owito ngimagi. 14 wanyalo wacho ni koro nitiere kama tek koro gikedo mar mondo mi gibed mangima e ute thieth mopogore opogore pacho ka mar mondo mi Nyasaye omigi changa mapiyo. Nyakora Mugia Jwang wach makamano e kinde mabo yudo wach moramora matuch pod abro bedo kalero ni e kinde madhi mbele kod twak mara. Kapok wadhi e county ma Nyeri watudre kod jafwambo marwa makono. Nitiere penjo kae Stacy. Penjo makamano ine ma keto ni mar mondo mi wawachane kata bedo ni waloso kotudore ewi wechego mag jiwo kitchwech maromre. Wechego mag responsibilities bende onego bed ni pogo maromre obedo 50-50. Kalo ni nyaka sani koro joma Nyiri bende wuoga oko to wacho ni yes, what a man can do, a woman can do. To bende wacho na a woman can do better. E wach mar responsibilities kanyo ok owinjo opoge 50-50 kian kaka ng'e nikech ng'at ma dichuo en jatelo mar family to en emo winjo provide for the family. To ka ng'ama dichuo en a position moko nyal to kanye makoro dhako donje konye. To ka uti wach ni dhako yudo pesa mang'eny moloyo dichuo, pod dichuo nyaka provide for the family nikech mano tiji. To ka uyudo pesa marom pod nyaka inema I provide for the family. To ka koro a situation obiro makoro pesa onge ama ilalo tiji but chiegi to pod nie tich kanye makoro wanya wacho ni chiegi nyalo donjo to koro konyi providing for the family. Anno ka Jane nigi wach moro godo bende nitiere godo. Achak kodi Jane. Jane inyalo mana kawo microphone mar mondo mi ti godo mari non nitiere kod achiedh nade matin. Inya makama kama ber. Sore malo matin. Adwa wacho ni Stacy, adwa pingi matin. Kiwacho ni
dichuo onego provide gimoro amora e ot. Kanyo ing'e niya hakutakuwa na development. Kwa sababu gani? Maendeleo ok nyal biro rahisi nikech ing'e niya kutimo maendeleo utimo unte. To kiketo ni pes dichuo madhi e mahitaji te e ot, udhi timo maendeleo nade? Nikech koro pesa ne te bro dhi e mahitaji magot, but kupogoru wacho ni an adhi timo kama pesa modong' ni wadhi timo go maendeleo to wadhi timo go gik makamae. Koro e kar pogono ok upog 50-50. Let the man take 80 or 75% and the woman 25, not 50-50. No. Yes, equal 50-50 because the man is the provider of the family. Yes, equal 50-50. Gordon. Okay, no kamano anan in support kendo and in contrary with Stacy. One, yes, a man should provide. So some a man is providing, you must respect me. Because I'm now the provider of the house. Ok nikoro ka ng'adugo od sa aboro bang' neno mpicha cha tigolo kod alweny tawe chiemo. Kare koro in idwa na chaka tim yango ta sewe ni chiemo mondo ited. Secondly, wawa dhi mbele. Gi life makawuono on the other side Kenya wacho ni let the man provide. Nikech at this school, not at this school. En koro winjruoku kaka jomodak. To wang'eyo ni gin gik ma they are our responsibility. Nyathi kwasenyuolo en marwa, ok en mara, be ok en mar minot. Nyathini nyaka dhi school. Wabedo piny to wacho ni pesa 30% mar salary ni, 30% mar salary na tieti jaot. 10 in minge gimitimogo. Modong ni, let us look for a business to start. Mondo kata ka kinya tho to imbitho. Nyathiwa kwa we class 2 en gi kama nyalo chakogo. Koro gini to en winjruok mar ot. But kochuno ni I must provide, you must respect me. Yena aduok akwanyo Gordon Joyce. Aya, kasto in Gerald. Ariwora kendo apogora iparo gi Gordon mokuongo. Apogora kod ineno sama dichuo osewuotho koketo agoge malo ni kikikel na koko nekech awe chiemo. Koro idhi ka midhi saboro ne maye nyara diang' bocho ni wiya tek. Ineno samidalo idwa tajori na kakisekelo chiemo. Emomiyo amba adwa temo nyisi ni chiemo mikelo no amba nyalo kele. Koro ineno kata kama kwa dhi ng'iyo responsibilities where ariwra kodu wacho ni yes joningo share but wabedi gi kama ni dichuo timo ma dhako timo ma ok wanya timo 50-50. To ko wacho ni dichuo timo ma to dhako timo ma, ang'o ma dichuo nego be ni timo to ang'o ma dhako ko nego be ni timo, kose onge monego be ni pogo nitiere. Ineno kaka chulo ot mano obvious so wene dichuo. Ang'o momiyo wene dichuo to timo ko ng'ama dhako be tiyo be ne nyalo mana chulo ot. Dongu te udak e ot. Yes, ute undi nyithindo munyuolo kumoro achiel. Ang'o momiyo wene ng'ama dichuo ma awene dichuo nikech ok ni nekech pesa ne monego ti, lakini wacha dier kidonje jikon mar dhako sande ang'o wamong'eyo manyen gik mathiso thiso ibo yudo ni ng'ama dhako ema seche moko ng'ama dichuo miye pesa to nyiewo go mano pesa. Koro wede bino tiek mondi ang'ade mate. Koro hata mocho gik mathiso obvious ineno kata dichuo manigi dhako thoth gi wacho gania kineno bachela ngima mano dak to samoro chako nene ka ochako pichni ochako ng'aro kata unuta mwacho nang'o ng'ani omondi chali no yudo dhako tena ni gik mathiso go mago responsibilities mag dhako kanyo to nariwore kodu lakini deep down responsibilities are for a man. Yours is marwa to mara. Mano bende podi bro kelo weche mag equality adiera ka mari marwa to mara. Wacho gimoro. Ingeni jaberne kochako wuoyo to nye paro ni an kata kano chako na paro no nengo owuoyo maber onenga side kod. But samora mora modhi mbele. Okay, to kore na paro ni onengo weyo chako kapok otieko. Koro point nanenia nyocha somo book moro about nen ot ma dichuo nitie to dhako nitie to nyithindo nitie. To penjo mani penjo maduong' niya pes dhako dhi kanye. Ang'o miyo penjo ni penjo? Iyudo ni jogi tiyo te. Iwinjo jogi tiyo. Dichuo ni ochulo rent, opuonjo nyithindo, otimo gimoro amora e odni, o provide, o protect.
iwinjo dhako ni pesa ne ok ndom ting'eno tiyo odak ni pesa na tere chama chama gitiyo nang'o chama dong' aparo ni en gimoro machalo kar keno ma at the end of the day to pesa ni pod en mari kata ibro timre nade ibro duokni koro dhako ni opt kata en reasoning mare wacho niya en okonyo chuore ka chuore okwamo to okonyo in form of a loan niya ka chuore biro ni min ng'ane mwaka ni gine ne month ni to gore na matek to ni sawa waoli 20,000 moro ibro tiure nade ibro duoko na iwinjo koro pes mama ni unu paro no dhi kanyo iwinjo kech jomonego ging'i en nyithindgi gi odgi gi ka gidongore iwinjo ten pesa ne kowuok to wuok ka loan iwinjo owuok ka loan mabe kosechuli to biro penjo ni wuon ng'ane to giracha itimo nang'o ng'eno nenga dhi e chama to pesa ne no kidhigo kamoro nitiyo go e ot ka iwinjo koro wach ba kama un to nya konyo nang'o kata nya wach ang'eni Gerald bende ne ntiere kod wach moro anan gi wach to we aome gi chien matin no awacho chien kocha ni the problem begins at home how we are raised kaka wadongo ya ot kacha Joyce kelo wacho gimoro ka I want us to look it in a deeper view wang'eng'e kuma problem ni chakre because we are talking about responsibilities kaka wanyalo rito ot kata familia kaka wanyalo ritore kwang'iyo chien that's according to me adwani because we are discussing mondo wawinjre kang'iyo chien ka we were brought up nanyalo neno ni nyathiwa manyako inyise ni tim ma itim gima then kasani orumo idhi koponi dhi e chiro duogi ibed ot and through that she learns ongeni kadhi e chiro I get this and they learn mondo miyud ng'ama dicho kioro kamano is very rare tin kabisa so from that aspect no and he doesn't learn that unless obiro nyaka a university makoro do chako dak kende is when he begins to learn koko chako puonjore ni these and these should be purchased mani ngene yudo kanya kono se tegno kanyo eno ber kanyo then in another field kendo mada chaka kelo the part of responsibilities nyudo kaka wan ka jonyuol nyathi madichuo gi nyathi manyako sama gidonje ot matters a lot sama gidonje ot matters a lot nyudo ni ng'ama nyako kodonjo ot sa chielo yude oko inyalo go adua to ng'ama dichuo ga donjo masa ng'wen yudo ka kuno umne wi mesa adonjo to chiemo dok e simba odhini nobody ask and that is the problem mako donjo koro familia ong'eyo nikech ng'ama penje gao onge koko donjo kata saa bi ya kumoyae to dhako penje bula dua that is a problem that is another problem in the responsibilities guy machielo kendo mana is emamiyo ng'ama dicho bedo ng'ama very very reluctant in his duties kichaki ng'e responsibilities gimanyalo wacho kendo from the kaka wadongo what happens ni kama sama ng'ama dichuo dongo iyudo ka en probably gik ma imiye kata gik ma okwayo very basic the very basics but the ladies knows onenga onenga bed gima to kwayo timiye but as a man en ong'e ni skari kose bedo ot kanyo gimo story orumo en tedo gine donjo ngeti ko ng'eni samo dongo ng'ama dichuo kaka miyo kata kaka wuoro okanyiso ng'ama nyathina ng'eni kidongo onego bed ni timo magima take a time kaka ng'ama miyo nyisi nyathi madichuo bwana dhi e chiro kawuono ng'ani ol dhi magima then he learns from there ong'eni this and this should be part of the family onego raise the family onego bed ni I put the balancing anyisi nyathini tim ma then that duties momiyo nyithindo kapod tindo cha olan kako dongo ong'eyo ni I should do this onenga tim ma to onenga tim ma koro kwa bire familia koro kose dongo makoro you see marriages and gimoro mar winjruok ka bire jaber ni mo wuoyo kode mo yie ma embe onyisa ni anadwa ni partner team na kama then mani sino wasiwinjore bire ang'owa e dak koro as we divide the responsibilities mondo wakao responsibilities to me my thought is I'm a man that is my family I'm in charge. Thank you. That is the point. I'm in charge. But again,
Ngato no gongero moro ni when the sun claims to have power over the moon, let it shine at night. Ni kopo ni chieng ne ni en gi teko boingo dwe karo rienyo agutien. There is a reason for that. Ngainete mwacho niya, occupy your space at the right time. Yeah, occupy your space at the right time. This is my duty. Do it. But so to me, why I'm bringing that in here, familia, for us to prosper, yeah, and gimsacha, jaberni gimsache kai. So mundu mi wadog eod ni maber. Apro so jaberni an kian, I'm the family. I'll provide as I can. But the point is, I'll take the school fees of the kids. Aboka rent. The remaining things yours. Are you comfortable with that? Go here with that. Makare. I said the school fees te mara. Gigeot mara. Ingia kwa wadake otka facilities mora theater ngwa kaya ni one genif ngani machulo. And through that ididoka ordinary is very stable, and I've witnessed, yeah. Tokidake or tomorrow mangama dicho he never learned, and I don't care, eh? Yeah, and no dark and gichiegi makachiegi biro kwa imagi mama dongase we. Winyuma dongase we. I'm a victim of that. I've witnessed, yeah. Koro, the point is, as a man, take care of the charge. The point ni wabedo in charge matters a lot. No one ginifka ni wacho ni bochulo nif bisa chule. Ni wacho ni inyo gigichiemo kaka wachiemo. Begi mambo nitiere for this week. That is being in charge. Adwan wakau yueyo moro matin. Bang yueyo nyakora mugejwa ngin bena neno ote magi mause bedo kuoro no. Wakau yueyo madundo gisani bange to abo bedo ka asomo moko kuom ote ma uchwalo no kikidhi mabor. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unazambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi tubet. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum.
Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikendo nyakwara Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo anyisi nabo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalonwa e kinde mwadhi mbele wadong kod nyiriri machuo kende kata dakika matin kende twatieko twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Ote makamago abo bedo ka somo gi achiel kachiel mondo wawinjane ni to jogo manenowa wacho nang'o. Ote mokwongo kanyo iwacho ni in Despizo Rongarian Jeje, Mano Honorable Byron Akiru from Mombasa. I'm watching you live and greetings to you all and visitors. It's true that people should be treated the same when you are a lady or a man. Because what a man can do, a woman can do better. And so to me, we should help these ladies to get leadership and help us in changing our nation. Thomas, wachoni Joyce Oyaure, amor gi twak, mos na rowere gote, mae Thomas Gori, antiere gwenge mag Ombei Kiliti. Joyce kagolo pacha, eni wan kaka ojende, waparo weche mag kit chwech, maromre, molowo, to podi nyalo losi. To lakini Joyce, sani wan kaka chuo, sani aneno, ka sani ideo nyiri moloyowa. To onego bed ni kikonyo ji to nyaka bed mana maromre. Mana kaka sani nyaka nyiri ipogo lo gi jonyuolgi. Ababa, wacho ni Hello Ramogi TV ni Ababa kutoka Port Victoria. Wanawake waliumbwa kwa ajili ya kutuza waume wao, si kung'ang'ania vyeo. Wacha wanaume wawe vichwa. Ote machielo mar janeno marwa wacho kanyo ni Hello Ramogi TV mbako romo. Too much attention, preference and favors given to girl child and women at all levels of government, leaving out the boy child and men. Omondi Eric wacho ni practically speaking, take a look, all funds meant to uplifting Kenyans directed to women. It's unfair, it's unjustified. All should be equitable. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni wach mar pesa dichwo en mar familia to mar dhako en mar dhako no ilipitwa na wakati. Ji owinjo konyre kose donje keny. Nitiere ma dhako winjo tim gi ma dichwo timo. Odhi mbele kwacho ni gik jikon gi duso ot en tij dhako. Nyithindo nyaka rwakre maber gi nying dhako nikech chuo wigi odich ok gi par mago. Gik ma dhako ok owinjo tim kata en gi pesa machalo chwarni en kaka weche dawari. Odhi mbele kowacho ni widichwo othuthni mondo ong'e value mar dhako. Kik dhako gol kata dhiang' achiel nikech achiel ni dhi nyuomego. Mano e kaka ang'eye. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. An nok wadong' gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Odiochieng' makawuono ntiere kod rowere studio kae. Wachni mano mar kit chwech maromre en weche ma wanyalo wacho nosebed en mbaka mosebed ka igoyo kuom thuolo malach ahinya. Kwadhi mbele kod twak marwa Stacy, in korka kori paro ni rowere nitiere kod ting' mane maneno ni ojiw kit chwech maromre kata weche gi mag gender equality.
oneno kendo dhi mbele yo makare maonge dewo wanga ni ng'ato en ng'ama nyako kata ng'ama dichuo. Erokamano. Tij rowere mar neno ni nitiere gender equality mokwongo, anya wacho e gik ma rowere neno e media, nitiere some movies ma rowere neno ga ma most of the time movies go keto ni dhako tijen mana bede yot like dichuo enema en gi nguvu to dhako ok nyal timo gimoro. Then moro e skunde seche ma gin e skunde owinjo gi at least giwuo gi jopuonje mondo seche ma gitimo ni projects gik machalo kamago oriw gi other genders. Ok ni ati project oket ni nyiri kende kata cha jowuoyi kende, ama kata ka gipango line mar chiemo gipanga kanyakla. Ok ni jowuoyi keto kuchocho nyiri kuchocho, ni jowuoyi nyalo dhiro nyiri siji ang'o. Oketgi kita kanyakla. Kata seche ma gibet nitiere skunde moko kidhi seche ma jobede classes yudo ni oket nyako bedo gi nyako, wuoyi like ok oriwgi. To aneno ni owinjo oriwgi mondo obed mondo gender equality moro onen kanyo. Alafu kendo e social media, seche ma one social media, like most of the youths near social media, koro we should mind how we talk mondo nitiere word moro ma jero wacho ni guys hapa ni word no ji ok owinjo otikode sana nikech kido wacho ni guys watim kama most kiwacho ni guys jingino ni mano men emo winjo onini. Koro I think we should address people like he or she. Ok ni guys ang'o apro ni guys no kelo gender inequality. Jeni in korka kori paro ntinga mano mar rowere neno ni nitiere kichwech maromre en mane kinyalo mana mia microphone na Gerald. Mona matin. Ipano ni ting mar rowere neno ni nitiere kichwech maromre en mane. Kaka rowere onego kata ka wa complain wacho ni nyiri miyo nafas moingo yowuoyi mano onge, nikech wante wakedo mondo ng'ato ka ng'ato odag ngima maber, kata in wuoyi kata in nyako. Koro ng'ata mondo wati kanyakla kata ka siasi go e campus kocha riwe urube nyiri kukiwachi ni wan wadhi mana wuoyi kendwa, nyiri ok wadwa wechegi nikech campus kinde no ka seche ma siasi goyo jowuoyi mopango line mokwongo gine ma giwacho ni ng'ane idhi ket kae, ng'ane idhi ket kae. Ka in ng'ama nyako idwa golo sauti ni wacho ni ng'ane idhi ket kanya, ibro riembi. Koro ana wacho ni ji otima kanyakla mondo wane ni gender equality inakuwa embraced. Yeah. Godo nin korka kori ting mane marowere nitiere godo nikech adire kinde mane wago mbaka wanyalo wacho ni weche makamagi gichakore udi to wang'eyo ni kit kaka ji ne ipidho kinde mokalo sani beto opogore nikech adire gi sani wanno kata ka jonyuol temo mar raising their children, gitemo mar mondo mi gikel gi maromre. Kata kamano rowere nyalo konye nyayo nade mar mondo mi weche gi mag kichwech jiwo kichwech maromre ochop kare. Okay, an kagolo pacha. And I mostly support ladies mondo bede front line. Nikech kidwaro mind masharp to na lady. Nyako kata ng'at mamiyo ok biwe nyathine mondo hinyre. To ng'at ma dichuo biro dhi mer gi mon moko oko to kia ni nyathine owinjo dhi school. Yeah, kendo kiyudo most of politics kaka an e campus, I have some of my friends kamoting'o Troven Sadilas kata Rigo Barsal. They always dwaro ni nyako must be there. Nikech joma chuo waparo mos to a girl will think 10 times kapok ng'ama wuoyo pare. Koro an kipacha to gigi oketgi aketa ni kata ka en iga ni en campus godo no bedo the president of Kisii University next time owinjo bed Jane. Ok owinjo nikech adier to kiketo nyako gi wuoyi e pap to tek mondo nyako yomb wuoyi tek sana unless and a little lady. Because most chuo are strong. Wan gi masculine to nyiri ongego. Koro gigi owinjo kete balance. Ni come this time and the other time and machielo cha. Kata national politics. Sani wacho ni ka wuoyi chung president to yer ng'ama miyo deputy.
owinjo bed ni ka party Agano party, I'm sorry to say the name of the party. Party ni support wuoi 2017 mondo bed president. The other year, the other election, owinjo support ng'ama miyo. Mondo waket telo gi te. I'm very sure ni wabiro yudo ni telo mar ng'ama miyo konyowa molo telo mar joma chuo. Yeah. Divina in korka kori ting mane mar rowere nitiere godo ahinya tijiwo gi kit chwech marombe. Rowere kadwacho ni kaka create awareness kaka wajura were wawuog oko mondo wapuonj ji ber mar riwo chwech te. Wanyalo kata kwa konyo ma wadhi dala kucho nyithindo dongo ka ging'eyo ni chwech te romre, kasto serikal oningo ka kudwa support gender ni ti support be mai machalre, lakini anto pod atieko kwacho ni mine nyalo achiegni biro gi foundation na madhi create ma I'm going to support ladies. Wadwa nyiso ni gima dichwo inyalo wambe wanyalo wabe dong wadwa ni gender equality oromre kanyo gimi nyalo kelo ambe anyalo kelo. To atieko ka oromos ne jodala wajoko gingo joka diang amoso te and moso to my best friend Chantel Musa na Joski kijalo, lakini I love so much baby girl, bye. Pero kama na hija Rogers. Aya koro gima ka wacho katieko en ni mokwongo nyaka wang'e our place. Basics en niya ang'ama dichuo ng'ama nyako. Iwinjo. To kaduoko uwe muma lero maber kaka ji onengo timre nade, kaka ji onengo dage, kaka ji onengo dhi. Muma to duong' koro mano to mari idhi som. Mar ariyo kaka joma tindo gima onengo watim, gima watimo kata sani ni iluongo ni creating awareness. Yes. Iwinjo. Wa create awareness mondo watim ang'o mondo mi ji te obed maromre, obed miyo, obed ng'ama dichuo. But nyaka obed very careful gi creating awareness ni. Nikech kuma koro wasechope iwinjo ka joma chuo bosechako timre nade, bosechako ywak. Iwinjo. Jaber ni wach kama ber nodwa create foundation. To dwa create foundation ne joma age women. Oko wacho nodwa create foundation ne youths kata ne joma tindo. Obedo specific no wacho nango. Kuro nyaka wabed very careful ko wacho ni ji onengo riwre. Kech sani mon be go korgi ni dichuo ne nyalo madho mizinga. Ame mizinga ne nyalo chuno nade. Kuro ji pieme mer. Iwinjo. Mano e kaka jomoko bo kawe. Iwinjo. Inyalo mer, anyalo mer. Inyalo gori, amba nyalo goro ka wadwa gore. Iwinjo. Kuro gini nyaka wabed go very very careful. Creating awareness like ni gender equality onengo bed gima what we should be talking about in opportunities. Iwinjo. Kiki bika ni nyiso wania ni walos gimoro ni ka dichuo kao sani to dhako kao next time. No. And to me mano ok ber. Gima watim wami jogi opportunities gite. Iwinjo. Wami jogi opportunities gite mondo wanyi nyako platform ng'ama wuoi platform jotimre nade jorakre. To kiko wacho ni ni koro ka waseketo kama to ni koro next time en kama. Iwinjo. Koro gini en gima ber but nyaka wabed very careful nikech ka wadhi kaka wamedo dhini. Iwinjo. To gima wadhi loso onge odhi bedo mana ywak. Koro gigi te wabedi to wati gi puonj mag muma. Ng'ama dhako bed dhako, ng'ama dichuo bed dichuo. Pero kama na inya Gerald. An gi wach manyalo wacho to kapok awacho yana wach moro achiel. Nada wacho ni wang'i anena sani. As we answer this, let us go to the streets. Jadi maneno joma bagni matanga ye kucho. Atamalo man 80% or 70% gin joma chuo. Gitanga tu. Gina liare kanyo because nobody cares. I think if then tiere foundation moromo kitne di chuo mane nyalo puonjo gini you should maintain yourself this way de jogo onge streets. Secondly, gima awacho kamano king'iyo most cases okwal ng'ato otong' ng'ato gojo omang'ato gimoro kucho, the faces mwadwa neno kanyo gin chuo. There's a reason of this. These guys are doing this to satisfy themselves because they lacked at a point. They are doing this gikwalo to satisfy himself because as he was being brought up odak ni onge go. Because this school mar ng'ato odwa ni mondo embo bed go
Chuno timbe nade? Okao. Now, for us to stop this mondo, this equality obed the same. King you back in Kazacha, I can name some of the foundations, ladies' foundations. We have, let me say this one that is well known, Achiel Drinkers. Ladies are taken there for a week, a month, they are being taught. But when we need such foundations for men, it is very few. Most of the time we see them in the streets. They are there in the team, so for Mondo Gold Jogi, why eradicate this thing, foundations with both Kamari ladies is this and this, then let for the gents be this and this. I have a friend of mine in Kisipoli, is Kefas. He has a foundation. For last year, or visit 3 ladies schools, girls schools, or said the secondary schools mag 3, the 3. Each and every time, or the sanitary towels, what mag ladies. And then the other time again, the same foundation support, more the boys school. They learn, even for 2 days, another manakamano. So the matter more each and every time, Kawada create gender equality. Let us see both sides. If boys is 2, ladies be 2. Mondo we help this issue mar gender inequalities. Ero kama na inya uduto kumka uthulo maro kinyi makawuono mar mondo mi ubi watu wako tudore koda jiwo kitwech maromre nyakora Mogejwang in benda goni ero kama na inya kumbedo koda nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa mar chendo mar bakoromo ote magia neno masomo anyalo somo makmana ni thulo marwa emorumo dichieng makawuono to bende poda medo paroni ni podwa lowo masira mar mach motimore e school mano mar primary mar Hillside and Arasha mayudore kar chungod bura makieni e county Manyeri ma okinyi makawuono nyithindo 17 owito ngimagi e masira mar mach makamano ka 14 to yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e county Manyeri. Nyithindo 17 e moseyangi ni owito ngimagi toka gisewanga ma ok nyal kata yangi matene ne giwanga beyond recognition. Wamedo chwalo ote magwa maga kuyo kachiel kod lit ne jonyuola kachiel kod jopuonjre gi jopuonje manitiere school no mar Hillside and Arasha mayudore county Manyeri. Nyakora Mogejwang mago chenro kata wach makamano podwa bo medo luonu achiel kachiel kendo nyalo bedo kod geno ni matuta ibro bedo ka ineno e weche manyiena duto mago diochieng makawuono. Ero kamana inya kuom bedo koda nyaka na chak chenro okinyi makawuono gisani aneno kanyo kodong mana dakika auchiel kende to chopo saa 5 mar onyango matiende ni thuolo marwa mano miwa oserumo. Ibed kod odiochieng maber nyakora Mogejwang oriti masani nyinga Joyce Odur.